okonego bedni wachiwo sort of roadside pronouncements. Iwacho ni mondo ji odhi kama oting'ore. To onge research kata scientific assessment mosetim manyalo miyo ng'ato ong'e ni kama odhieno en kama ber marom nade kata en kama safe machal nade. Mar ariyo, wasedak e Kenya kae matin moromo. To waseneno ka ji bedo ga displaced kinde machalo kaka koro ma midhiero mako ji. Wasebedo gi ji bedo displaced kinde siasa, wasebedo gi displacement kinde kapo ni nitie lweny moro kamoro ji ringo dhi kamoro. To then bang'e kaka ji duogo ga bedo ga kendo ni en ga chandruok. Ineno kaka joma nobedo displaced bang' election mar 2008 gochien kocha. Ne gidhi magi yudo kamoro magi beti. Duogo nobedo matek. Nikech sami kono jogi ni mondo giwuok ka gidhi e higher ground. Gidhi e puoth ga e higher ground no. To kono to onge ji. Then joga kosedhi kucha modhi e higher ground kocha. Ang'o mantie kuto mabiro miyo jogo bedo kono. Kaka nakungo wacho ni kuma giwuoke ka nitie samoro hospital, kama giwuoke ka nitie maybe police station, all those social amenities mantie e ground ka gidhi kuma onge gimoro amora. Sirikal oseketo arita kwe marom nade kuma gidhieno. To kuro jogo be nitie gi information ni wayudo welo mabiro e ywaka mondo kik wabed kendo gi lwenje e kanyo matin. Kendo gimoro ma mheshimiwa wacho ka mar emergency funds. Sani counties nigi emergency fund. CDF, I mean constituency nigi emergency fund about 5%. En pesa ma moko ntie kuonde moko ma jogo pok no utilize ga pesa mar emergency fund. Aparo ni gisechegi ma piny midhiero mako piny mangima. Sani monego beni gibiro kamoro achiel mondo gikony gwenge man gi chandruok, mondo jogo moyudo chandruok mondo kony sani. King'iyo kata mna yore masani koro pio luoko. Iboyudo ni yore manyien molos nyoro gi ema pio ketho. To yore mantie chon kata bridges manoger higni mokalo ka mokibiro ka podo ochung'. Koro kae bende nitie ohala moro. Monego beni bende inono gima timore kata yore gi nikech kodhni oyawo wang'wa yore mang'eny. Kiwuothe institution moko kata kuonde mopogore opogore kata mana iye ka nitie kama nitie fire assembly ma ji ong'eyo ni kama chomuoch ka to wadhi kama en kama oket ni kanyo is a safe zone maka ji odhi ogadha to ji inyalo kony ji from that position. Kenya ka koth makoro biro sani despite ni nitie alerts man wayudo to gi kaka ne pok wa witness gik ma sani waneno mag pigi. Sani monego beni kata mana engineers jomotimo survey and everyone ong'eni ere kuonde ma safe sani ging'i kata kaka gedo mar gi onego be sani koro gi improve kuonde migere ndara onego be ni koro gineno kalure gi kaka piny koro sani chal. Aparo ni mane gima an go dwasa. Ero komanda nya Peter Osaka gino meda mede wiye kanyo kotenre kod siasa mabiro e kinde ma ichwalo kony gi tudruok makare monego bedi kinde ma iloso kod jopiny ka jotelo